Chunya ogone Nyasaye marambi maratego marahono erokamano. Nyasaye motimona ng'wono makende mi Nyasaye okela ka sani. An ka mondo ayal wach ma Roho Maler omiya. Kiyiena to wakwong walem eka ayal. Wago erokamano Nyasaye maduong' man gi teko. Isemiyowa tinende miluongo ni kawuono mi wayudore ka wangima. Wating'o nyingi malo, wagoni erokamano. Nyasaye adwa yalo ka, in ema ing'eya Ruoth, koro miya wach kendo loka ligega, iwang' lewa Ruoth. Oganda duto mabiro winjo wachni, ikony chunygi, ikony ngimagi, ikony pachgi. Agoyoni ni erokamano Nyasaye ni studio mar Lolwe. Ipare Sam Ochola ma wuon studio ni baba, umnwago, pande, igwedhe kendo ichiele. Aketo ji duto matiyo ka koriw kod Nick e lweti Nyasaye mangima. Compound ni wakete e lweti ki aole remo mane ochwer e msalaba Kalvari. Rad gi jaketh madwaro mondo otim gik maricho ka. Aketo bishobe kod pastors Nyasaye mangima e lweti. Igwedhgi Nyasaye mangima, Nyasaye matimo hono. Akia kaka dawach e nyimi sani, titim ni pastors gi bishobe gi joyalo maber. Nyingi mosiko oyud duong', ipar nyaka utgi, ipar tije ma gitiyo, ipar kanisnigi. Ruoth erokamano ne studio ni, erokamano ne kawuono, erokamano nikech isewinja. Nyingi mosiko oyud duong' e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Chunya opako Nyasaye maduong' man kod teko mang'eny. Adwaro mondo ayal wach ma Nyasaye osemiya sani. Nyasaye osemiya wach madwaro mondo awachni, wawach kodi, wa share yani wawinj koa kuom Ruoth. Nimar ka ok wawinjo koa kuom Ruoth, to onge gima dewatim. Adwaro mondo wasom kodi Muma mar Zaburi 71 matindo 11 wacho niya, giwacho niya, Nyasaye osejwang'e. Walawe uru mondo wamake, nikech onge ng'ama nyalo rese. Zaburi 71 matindo 11. Muma wacho ni giwacho kendgi. We achak ni e apar iwinj maber. Wasika chano kaka diginega, mano wes apar. Ka wachake wes apar to wacho niya, wasika chano kaka diginega, wes 11 wacho niya, giwacho niya, Nyasaye osejwang'e, walawe uru mondo wamake nikech onge ng'ama nyalo rese. Mano adier. Wasikwa chano mana gik maricho kuomwa mondik e Zaburi 56 wes 5. Ni wasika chano mana gik maricho kuoma, giparo kaka digihinya. Gibuto kuonde, gipondo kuonde mobuto, gibuto kuonde mopondo. Ka ging'iya, ging'iyo gik moko duto matimo. Ni Zaburi. To ma be wacho niya, wasika chano gik kaka diginega. Nitie wasigu manyalo chano ngimani mondo ngimani orum. To kata ka ok onegi, Rando aching' to odhi tieki ma in gimoro amora maber ok nine nikech wasigu ochano mondo onegi. To ma emomiyo jal mane ondiko muma ni noywak. Adier wasigu nyalo chano mondo otieki. Wasigu nyalo chano mondo onegi. Wasigu nyalo chano gik maricho. Jal moro nogochona kanyiero ni eh Bishop awuoro Nyasaye an an Kisumo kendo adak Manyatta to nyocha agochoni ka an gi nyathi e ward Rasia ka koro onge yo geno orumo. Tagochoni ka pacha ok ti denda kirni. Tikona ni ai Nyasachwa nyalo. Adwa lemoni ket lweti kuome. To ni ilemo na bishop. Anyiero nikech ago Nyasachi, Nyasachino kare nitie. Kara gik miwacho gi TV ka, Nyasachino nitie. Kara Nyasachi nitie. Nyasaye ochango nyathina menyo gino rumo, ma nyathina odok e skul. Kare Nyasachino nitie. Ok awach mondo awuorra to awacho gima ne ng'ato ogona sime. Koro adwa ni ane anea Nyasachino. Awinjo kiwacho ni in kanisa moro Mamboleo ka. Abiro manyo juu chini mondo adhi e kanisano nikech gima Nyasachi otimona. Muma wacho ni wasika chano kaka diginega. Wasikwa chano kaka digitimnwa marach. Gichano kaka kik owinjo waendelea. Gichano kaka digididimisha wa gidwokwa piny. Gichano gik maricho kaka dwabed gi kuyo. Gichano gik maricho kaka pi wang'wa disik chwer. Gichano gik maricho kaka digitwewa kona te. Muma wacho wasika chano gini kaka diginega. Giwacho niya, Nyasaye osejwang'i. Nitiere kaka wasigu pango kendo kaka giparo. Muma wacho ni giwacho ni Nyasaye osejwang'e. Ato an ka mondo anyisi ni kata ka wasigu wuoyo to mago wasigu ema wuoyo. Mano ok Nyasaye ema wuoyo. Wasigu ema wuoyo. Nyara moro nyocha ogona sime moko ni e mama Nyasaye mane ilamona kaonge dichwo asika ywak aywaka. Nyasaye mane ilamona ka wan kodi e kanisa mar Vosh. Nyasachi no, Nyasachi no, Nyasachi no nokelna dichwo kacha kumo ae mok kata jalembwa. Wadak wan gi kwe. Kata kamano, tich orumona, achako aduogo kendo mondo ilamna ayudi tich. Tawuoro Nyasachi. Mane isiko koda ka gi ka, ka gi ka, ka gi ka, ka gi ka. Mama walama lama kete kete yie, Nyasaye dhi timo. Walama lama kete kete geno, Nyasaye dhi timo. Walama lama ng'iya ng'iya Nyasaye, odhi timo. Mi Nyasachi nomiya dichuo. Ei, awuoro Nyasachi mama, awuoro Nyasachi mama. An be awuoro Nyasachano. Ma e jal mane ochier adier joma otho, Nyasachano. E jal mane ochango iya ma korachwich, Nyasachano. E jal momiyo anyuolo nyithinda an gi nyota, Nyasachano. E jal mane opudhona nawi, Nyasacha achielno. E jal mane onego ajuoga kobiro nega, Nyasachano. E jal mane omakona jakuo gi sipak, Nyasachano. E jal mane omakona jajuok motwo e rangach gi sipak, Nyasachano. Nyasachano entie, entie. Kata sani entie, obiro timo ne ng'ama dwaro. Nyasacha dhi timo sani. Giwacho niya, Nyasaye osejwang'e. Mm -mm. Giriambo. Nyasaye pok ojwang'i. Nyasaye pod nitie. Nyasaye ngima. Nyasaye nyalo. Nyasaye en achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng'. Pok olokore. Kaka nochier adier jomotho, in bo dhi timoni. Kaka nochanga, ibo dhi timoni. Kaka nomiyo anyuolo nyithindo, in bo dhi timoni. Kaka Nyasacha no nonego najwaga odhi timoni. Nyasaye pok ojwang'i, pok ojwang'i, pok ojwang'i, pok ojwang'i. Nyasaye pok ojwang'i. Kendo ka chunyi paro ni Nyasaye osejwang'i momiyo gik maricho otimoreni, akweri, Nyasaye pok ojwang'i. Ji mang'eny gona sime, akia gima natimo ne Nyasaye, an Nyasaye ne otimona kama kama kama, an kiatimore kia, akoni no, mano ok e kaka wuo gi Nyasaye. Nitimo ni ang'o? Nyasaye mohero ji duto mochiwo Yesu ni, ang'o ma dinitim ne mad mi opogi e kind ji to ji to timonegi maber. Adwaro mondo anyisi ni Nyasaye pok ojwang'i. Nyasaye pok opogi kind ji. Pod ineno achiel kaka Nyasaye ohero piny ahinya nyaka nochiwo Yesu mondo joma oyie kuome obed gi ngima to ngima mosiko to ma nyaka chieng'. Nyasaye no nitie kata sani entie. Nyasachwa no nitie mondo otim gik madongo. Entie mondo otim ono. Entie mondo ochangi. Entie mondo ogolni wich kuot. Entie mondo omak lweti. Entie mondo olok piny ruodh mudho. Entie mondo olok gol jochiende kuomi. Entie mondo omiyi nyithindo. Winji, entie mondo omiyi ot. Nyasachwa no nitie ma kata pesa nyo olal to Nyasachwa no biro kelo pesa sani. Giwacho Iwacho ni Nyasaye osejwang'i, pok Nyasaye ojwang'i, ok obi jwang'i be. Nyasaye ok nyal jwang'i. Ji nyalo wacho gik maricho kuomi, to king'iyo msalaba Kalvari tiwacho ni to iti wacho ang'o kuoma Nyasaye? Ji tero giwacho gik ma giwacho, to in Nyasaye tiwacho ang'o? Nitie gik ma Nyasaye nyalo wacho kuomi, to nitie gik ma dhano nyalo wacho kuomi. Daher mondo anyisi ni kata ka dhano wacho magugu gi manyenye, giwacho madung' mafwete, to rit ni Nyasaye to wacho ang'o? Nikech gima Nyasaye ogolo e dhoge, that is the final word. To gima dhano wacho, onyalo wacho mabandika, samoro owacho kuomi mana nikech ochayi. Samoro owacho kuomi nikech un wasigu. Samoro owacho kuomi nikech ularo kode lo. Samoro owacho kuomi nikech oneno ka dalani dhi maber molo mare. Koro winji gima Nyasaye owacho e wach mogik. Wek wek ng'eyo gima dhano owacho kuomi. Nyocha wacho ne dhako moro nowachona, oorona message. Kalor e mtoka adonjo e oda. Miwuotho tama achung'. Message kodonjo to asomo. E yo. Narwenyo maponi ai! Nyasaye ang'o masomoni? Koso ma ok mara. Achako anuo somo mang'iyo nying moore. Ayudo ka en nying ng'ama ang'eyo. Nachung' mapenyo baga mawinjo ka bag mane ating'o mayot obedo na mapek. Omera nitie wach ma ng'ato nyalo wacho kuomi mibed muofu mi wach mano be an kosa arwenyo. Yani miwinj ka fuondi nyosore. Mano en emowacho Nyasaye pok owuoyo. Kochopo kama idho stairs adhi ot. Mama no mama ma ero ma an be mana alamone ka jachien odino iye koro ok one ok odhi e period an emobiro oda malamone. Ma chieng' mano dhi e period to an e kanisa moro ayalo Yesu to gochona kawinjo ing'e ni ng'ama mor iwinjo. Ochikore mogo koko obiro gicha timore monyuolo nyathi ma wuoyi. Eka jachien makelo wich wil makelo achaya nowil wiye mok oparo ni Nyasacha notimone gimoro. En achiel ne mobiro oda kosetieko higa 15. Dichuo dagi dhi nyombo. En ema oduong' dalagi. Odino ne ji te. Eka ne akoni ni winjo. Nyasaye mwadwa lamo ni dhi chune mondo onyombi. Chuore no nodhi onyombo. Eka jachien ma jamiriambo okelo wach marach e kinde koda. Apako Nyasaye maratego. Sama nasesomo gino mapenyo baga, awuo achako wuotho ajiwra ka ng'at Nyasaye, ajiwra kata weche pek kama. Ajiwora. Kachopo e stairs, aparo ni ai, jal cha to wachona wach mane? Tawacho, Nyasaye, jalo wacho kaka ong'eya. To in ting'eya nade Nyasaye? Kamae kaka chal adier Nyasaye. Kaka mama ni owacho wachni, kaka ondiko message ni, e kaka chal. Nyasaye kara kia kaka chal. Achung' e stairs kaywak. Akoni ruoth mae kaka chal, kara kia kaka chal. To kopo Nyasaye ni kamae kaka chal kaka mama ni owacho ni, to kare loka. Loka mondo achal kod adiera mar wachni. Kopo nachal kaka mama ni wacho ni Nyasaye, losa. Losa mondo abede ng'ato. Ka mama ni nena kama, to kare jomoko to nena nade? Samoro mama ni nena kaka jomoko be nena, to in Nyasaye, inena nadi? Nitie wach ma ng'ato nyalo wachni ma pache liwing'. To en wach mathis kabisa manomiyo mama ni ondikona wach mapinyo baga. To nanyiso Nyasaye ni kopo ni mane kaka chal, to ok abi tiyo tichni. Mm -mm. Ok anyal tiyo tichni ka an gi dot. Nyasaye adagi. Kopo ni kaka mama ni wacho ni kaka chal, Nyasaye to ok apar. E ngimana ok apar ka chal kama. To ka chal kama, gima mama ni oneno kuoma ni, Nyasaye adwa ni ilosa. Sani kapok aidho stairs, tiloko ngimana. Ilosa, ichwera, iluoka. Ema wacho ni jasigu nyalo loso gimoro kuomi mochwe mabed maber mondisi mokoni mae kaka en. Ne gichweyo nyaka kuom Daudi maka Jesse. Ma Goliath okone ni asenegi ma winy chamo ringri. To Goliath Daudi mowachone ni to ngima. Ginyalo loso plan kuomi. Ma giwacho ne Daudi ni rawera moro matin mobiro na gi kede ka gima en guok. Nitiere gima jachien nyalo loso kuom ng'ato wadu mana nikech sigu me kindi kode. Koro e kinde duto ma jasigu okelo wach moro e kindi gi ng'ato, penj Nyasaye kaka ichal. Nikon ruoth kaka chal, be kamae kaka chal. Nyasaye ng'ani to onena kama, iti nena nade? Naywak jo Nyasachewa mapenjora ni mano an gimondiki ni an koso ma ng'ama chielo ma an koso ng'a koso mama ni wiye owil gi gima ondiko. But nang'eyo ni an ema nondikona nikech e mbele kanyo noyudo kwagore kode sime to ok ang'eyo gima notimore. Apako Nyasaye Maratego. Muma wacho ne giwacho niya, Nyasaye osejwang'i. Kendo aparo ni kata sama ne mama cha ondikona message noparo ni Nyasaye osejwang'a. Agone Ruoth erokamano. Giwacho ni Nyasaye osejwang'e, walawe uru mondo wamake nikech onge ng'ama nyalo rese. Adier wasigu nyalo lawi mondo omaki. Giringo aringa adier. Gichiko ni otegu ma to gichiko ni otegu ma to gichiko ni otegu ma kama inyalo mwomogo onge. Nikech giwacho ni Nyasaye osejwang'e. Omiyo walawe uru, onge ng'at manyalo rese. An an ka mondo awachni ni wan gi Nyasaye moro manyalo resi e lwet wasigu. Sani wan gi Nyasaye mayalo sani ni nyalo chweyo nyathi iyi kata sani. Awachoni adiera. Ma e Nyasaye ma nyocha aneno kochango Kimi instantly. Jalo nyalo timo gimoro kata sani. Nyanene kogolo jatich Nyasaye e sel ne sima sima mokwalo mong'iewo gi ng'ato, ok ng'ato okwalo to miye omiyo pesa. Koro imanyo sime tiyudo ka en ma en go to rwake karen ka polis. To ne walamo Nyasaye ma wabiro lamo kodi sani. Dakika mo machuok. Walame malit. To ka wago amin ni pap to polise ke mogole ng'at mano miye sime momaki ma polise obedo osiepene. Awuoyo kuom Nyasaye mang'eyo mantie gi teko mabiro timo gimoro sani. Koda mari ne osetamore, odamore, yani otamore, otamore. Ibi iseng'ade bura ni gino onge, otamore. Wuono biro nyalore kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Biro nyalore kuom nying man kod teko, nying moloyo nying duto. Nikech andika wacho ni Yesu nigi teko e polo, e piny, en gi teko, en gi duong', en gi loch, en gi nyalo kod gik moko te. To kendo en gi loch e wi nying moro amora, en gi teko e wi nying moro amora minyalo luongi. Nyaka sama yalo ni nitiere nying mosechaki, adier ma ok kende. Wan samoro ochaki jajuok to ok ijajuok. Samoro ochaki jachode to ok ijachode. Ochaki lur to ok in lur. En mana ni pok inyuol. Ochaki jakuo nikech ijachan. To Yesu nigi tek, nigi, nigi, nigi duong', nigi loch e wi nying moro amora mora. Haijalishi. It doesn't matter ni en nying mane to luonge nang'o to osetieko higa di mano ok chand Yesu. Yesu nyalo biro sani gi teko mang'eny mopudh nyingno oko, moywe nyingno oko, mochwer nyingno, molok nyingno obed nying manyien. Ma jower los ne wer ni omiyo ayudo nying manyien kara Yesu ber. Koro Yesu wa mayalo nigi teko ewi loch mag jochiende te. Amor kode. Omiyo Daudi ka Jesse nowuoyo, ma Daudi owacho ni lok paro mag wasika, lok rieko mag wasika mondo obed mana fuwo. Ma e sa ma Nyasaye nyalo loko rieko mag wasikwa, mi rieko mag wasikwa bed fuwo. Rieko mag wasikwa Nyasaye nyalo loko mi bed fuwo sani. Nikech Nyasachwa nigi teko mar loko rieko mag wasikwa mi bed fuwo. Apako Nyasaye maratego. Onge gimoro amora manyalo chung' e nyim Nyasaye matamo Nyasaye ma ok otimo. Nyasachwa nigi teko te e wi loch te mag jochiende te kod paro te kod pinyruodh mudho te. Ma emomiyo ka Yesu odonjo e piny jo-Gerasi to ang' oyudo wuod jo-Gerasi moserondore ma piny obago maonge geno rumo. Chamo mana choke jomotho e kaburini. To jal mayalo ni kodonjo e piny jo-Gerasi, to ang' wuod jo-Gerasi ema loko ngimane. Ma wuoyini ochako pako Nyasaye. Ma jochiende mane chien wuoyini norwake ei anguro motho e nam. Ang'o mineno ka Nyasache ok nyal? Obiro nyalo sani kuom teko mar nying Yesu Kristo ja Nazareth. Obiro nyalo sani kuom teko mar musalaba Kalvari. Kata bed nyako moseromo 42 years, wan gi chwo moseromo 60 years, to pod gionge mon. Jehova kelo sani. Kik chunyi a, kik chunyi nyosre, geno kik rum. Nitiere Nyasaye manyalo timo ono kata sani. Obiro timo. Wan gi Nyasaye manyalo a malo ne dichwo moro kata ne dhako moro kawuono ma piny okwangni go ma piny obagni go oonge ot oonge nyathi oonge dichwo oonge dhako oonge nyathi oonge dala. Jal mokethore morondore mobagni ma piny obolo nikech Yesu kobiro to biro ne joma piny obolo. Yesu ne ok obiro ne joma beyo, Muma wacho ni nobiro ne Israel molal ka rombe. Adier, wuod Nyasaye dwaro mana ng'ama pi wang'e chwerno, mano ema odwaro, mamor, ma pod neno gige moko, mano to ok chandre Yesu. Yesu dwaro mojwang' mobol mowe. Nikech Yesu en pipa mating'o takataka. Kata sama wuoyo ni jawar nyalo ting'i nikech igoli e taka. Wuodhi oko. Mine gik mane ok ipar ni nyalo neno. Amor gi Nyasachiwa makelo kwe kama kwe onge. Amor gi Nyasachiwa makelo ngima kama ngima onge. Amor gi Nyasachiwa makelo geno kama geno onge. Amor gi Nyasachiwa matimo onni gi ranyisi. A Nyasaye, kik ibed mabor koda, to yie ikonya piyo, yaye Nyasacha. Joma monja, joma monja onego lo kendo rum. Adier, mad kuod wi joma dwaro hinya mi ng'eng' nono. Nitiere wasigu manyalo monji. Muma wacho ni gin e joma iloyo koro sani wasigugo iloyogi ma girum te. Itiekogi ma girum te. Ka in gi yie, wadwa lemo kodi. Biro neno gik madongo ma Nyasaye mar Israel timo. Andika wacho niya, joma monja onego lo kendo rum. Be in gadiera ni idwaro mondo wasiki lo mondo girum e nyimi? Ka Yesu yawo wang' muofu ma jakwecho kotiyo kod Paulo gini, Petro gini, e seche mag lemo sa unga achiel ma ang' jakwecho mane bet e dhorangach malong'o oyudo tekone ka teko Yesu odonjo e ngimane ang' ochako pako Nyasaye nitie gima ka ruoth otimo to ipako Nyasaye misikri miwinj ka, ka gima in le nikech Nyasaye otimo gima ne ok nyal timo gima dhano dhano ne ok nyal timo Nyasaye timo joma monja onego lo kendo rum pep glory owinjo lo jok mamonji ma girum te ma tekogi rum ma pachgi lal ma genogi bed ma onge nikech Nyasaye nigi teko mar timo gik madongo. Adier, mad kuod wi joma dwaro hinya mi ng'eng' nono. Sa oromo mondo walem kodi. Sa koro oromo mondo walem. An gima iparo ni nyalo tamo Nyasacha pudho. Pudho nikech en gi uma, en gi tindo, en gi tarimbo, en gi saruru. Nyalo kunyo mopudh gi lop tiende. Ma kata obed kuong' mar kwere mar abiriyo, to Yesu wa nigi teko nyalo pudhe gi lop tiende sani. Obed dala mokwamo ma ji osegone siboi, sa koro romo mondo iduog ir Yesu, Yesu otimni ono. Awacho ni obed ni ionge geno, gigeni ok dhi kare, iloso to ok dhi, bagni abaga, pesa iyudo to ichanogo plan to ok chopi. Yesu nitie gi teko sani. Samoro iwinja kaka iwinja ni ne in gi plan midwa timo, gigo osebagni nikech jachien odagi. Wasikwa monjowa magi wach Nyasaye ok nyal resowa. Kawuono gibiro ng'eyo kuom nying Yesu Kristo ni Nyasaye ma wayalo biro resowa sani kuom teko mar nying Yesu ja Nazareth. En gi teko mar resowa sani, golo lwet wasikwa, mopudhwa oko nikech en gi teko mar timo mano. Haleluya. Oyiena mondo walam kodi. Nyasacha nigi teko mang'eny. Ma jal maseneno Osiepna wuod Mariam, jal mokonyo od mama nyar gi nera, jal mosemiyo aneno gik madongo. Adwaro mondo walem kodi sani nikech entie mondo otim. Lamo tiende ni wawuoyo gi Nyasaye. Mano e kaka ji wuoyo gi Nyasaye. Nyasaye wuoyo go through lamo. Wamiyo nyingi duong', Nyasaye mar Israel gana gi gana. Muma wacho Nyasacha ni wasika chano kaka diginega, giwacho ni Nyasaye osejwang'e. Walawe uru mondo wamake nikech onge ng'ama nyalo rese. Joma monja onego kuod wigi mi girum. Adier, mad kuod wi joma dwaro hinya mi ng'eng' nono. Nyasaye mane lambwa sani, kuod wigi sani mi ging'eng'. Nyasaye logi mondo girum. Nyasaye nyisgi ni pok ijwang'owa, pod in kodwa. Dhako noywak, nyathi noywak, dichuog noywak, moko kata fi ema gionge go, moko onge kata udi ma gidonje, moko onge kata lewni ma girwaki gi chiemo ma gicham. A Nyasaye, gipango gik mowinjo gitim mabeyo to jachien loko ataro. Itimnegi ono. Nyingi mosiko yud duong'. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa mar Karachuonyo ka Uma School Kandiege. Anyara Sembo Kanyikena modak e Ndhiwa Rangenye School. An nyar jaduong' mane osetho Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wan gi kanisni mopogore opogore. Ibiro kawo namba na kanyo. Maka idwara, kata idwaro lamo, kata idwaro advice, kod idwa biro e kanisa, kod idwaro mondo Nyasaye otimni ono, to namba na ni kanyo kaw 0720 40 39 13. Kata ka ok iwinje maber, oringo e bada koracham koni, ibiro nene. Kawe akawa mos, kik irokni. Nyasaye ma Nyasacha mondo ogwedhi. Nyasaye ogwedh ji duto te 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 ma lwetgi osedonjo e kanisa wa mawendo ma waseng'iewo gik moko moseng'iewo gik moko kelonwa. Nyasaye ogwedhi. To kata ka in kanyo, ka Nyasacha pod nitie kod wach kodi mondo ikony kanisa maler mar Nyasaye, to warwaki baba, mama warwaki, nyamera warwaki, nyathina warwaki, wuoda warwaki. Kiyiena to Nyasaye otime kodi ono. Nyasacha mondo ogwedhi. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. Shalom.